alwora ma Makongeni. Komako jomodak Makongeni, en kar dak momako oganda mopogore opogore. Dho udi duto inyalo yudo ka nitiere kacha. Onagi wan kanyo, jotok Kudera nitiere kuro, e kind mamoko. Omi paro machal kaka sirkal otayo chenro machalo kama. Mokwongo Cleophas erokamano ahinya. Adwani mondo awach ni kar dak ma Makongeni e diere manoger gi ne gin udi mabeyo kabisa, kendo negi ji mang'eny nojot kanyo. No higni mang'eny kata kane biro Nairobi ka higni mokalo, magi kuonde mane jowa ninyalo dhi miyude kar dak, yudo ka jowa ne nitiere kanyo. Moloyo to joma ne tiyo railways gi city council ne ng'eny kanyo kabisa, kendo gin udi mose rito jowa for generations. Yudo ka joma nodonjo Nairobi chon, Makongeni, Kaloleni, gi gwenge machalo kamagi mane gintiere, kendo diere no gine kuonde mane olony mane jowa dake kata mane ji odake. Lakini sani kakoro ing'iyo kaka piny endelea, and sani gi the spirit mar keto Kenya obed first world country, a city machalo Nairobi koro nyaka koro dongre, kendo population be yudo ka koro dhi malo, ji koro ng'eny, kwan ji koro ng'eny Nairobi ka sani. To kineno kama Kaloleni gi Makongeni nitiere, gikawo pap maduong'. Omiyo ka sirkal dwa ni mondo ger udi mag affordable housing kata udi mabet ng'eny matin madhi malo, kine kama Makongeni gin udi magina mapiny ma en na floor achiel, lakini ka koro sirkal dwa noger kata madhi malo kata 10 kata 20 mondo accommodate, mondo ji mang'eny oyud kuonde mag dak, nikech population marwa sani Nairobi be koro ni malo. Omukudigi ka nitiere geno mano mar gedo mar affordable housing. Yes. Oger affordable housing to jok moko ok yud kata thuolo mar dak. Sani jok momukudigi ka sirkal kowegi kama gintie, koso imanyo mana weg udi to ok many tenants. Ok ing'e niya, adieri makende ni wuon ot ema imitimo ne compensation, ok tenant. Tenant, I'm sure ni chaki iseyudo notice moromo mar dar mar manyo kuonde mamoko maginyalo timo nade, maginyalo dake. Weg udi osekawo 1,150 cha. 1,150 cha konyo gi e transition, tiende ni ginyalo wuok kanyo gidhi gibed kama chelo ka diped ni chak gidak kanyo. To kata kana ok gidak kanyo to nikech ne ginyiewo udigo kata ne giyudo ne gichulo mondo udigo nobed mekgi, koro nyaka migi compensation. Pesa no ginyalo tiyogo, gidhi gikaw go affordable housing machielo, lakini kata kamano nyinge gi ondik piny ma ka ibiro ger udigi to mokwongo gin ibiro migi first priority mar kaw udi kanyo endo. 1,150 nyalo yudo ot machal nade Nairobi ka ma piny ma biro godo